Oimore nyakromba jwangeno mara hen rio makare machiegni ahinya chenro en oimore taifa kod auchiel dwe mar abiriyo gana ariyo kod auchiel. Liet mar siasa medo chwakore pachoka ka Kenya medo ikore ne yiero maduong' mabiro. Jatend piny Kenya William Ruto to singo ni yiero makamano biro bedo mar kwe makato biro ne piny Kenya osebedo kadano njore makage kacha mitimo gi kweth njore go mabeno tisini goons kosingo ni en thuolo makare makote tendarita hunje bedni ng'iyo yore mag tieko njore makamago. Magi duto waiko ni chenro ni mar oimore kod mbaka lai en ariyo adek auchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi Thundwich. Wanasema tutembee hii safari. Mohameo. Mutakuwa na sisi. Tuamini. Kweth linda mwananchi ochwako siasa ekideromo gi jopiny e kaunti ma Bungoma ka kweth nosundo Edwin Sifuna olar kom matend piny Kenya. Wakati tutaelewana kama UDA na ODM na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president, sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya. Jatend ODM e imbo mar piny Kenya dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ochiw lemo mar jalup nene ODM e yiero mabiro. They can invite the land officials to their respective areas. Like as we close the year, can we have, if not all of the public schools, can we have like 80% of our schools having title deeds? Serikalo yango jiwo chenro mar chiwo title deed ne skunde ma Homa Bay mayangore ni thothgi pod onge kod oboke no. Onger ovamia wa kabisa ma pidho gimo kaka kal makuro sani wa pidho en guber mang'eny nikech onger kiaye pengine pod gipuonjore gi ni college mar biro chamo gi. Jopur moko Siaya koro dok e pidho kothe manyaluo mar jiwo keyo mage. Machiegni nyakoronga jwang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia. Okay, wachao kod mago mag siasa e kaunti ma Bungoma kama kweth mar siasa malinda mwananchi kawuono no chopo e kaunti no ma Bungoma kama ne gichwale ote magina jopiny ka gijowo joket sirikal tesre duto ore ulwedo Edwin Sifuna ne laro kom tend piny Kenya. Sifuna no oten gi jotelo mopogore kendo gisingo mar neno ne gitero jatend piny Kenya William Ruto pacho. Clovis Oluoch chako chenro mar oimore. E odiechieng' mar ariyo, kweth siasa mar linda mwananchi otero kampen mag kaunti ma Bungoma. Ne gichopo kuonde mopogore kaunti no kamoting'o Kiminini, Kamukuywa kod Chwele. Ukabila! Umaskini! Kweth mag oganda ne owuok oko mar rwako jotelo go ka otelnegi seneta ma Nairobi, Edwin Sifuna, gavana ma Siaya James Orengo e kin mamoko. E limbe ni, jotelo kwayo duond buche duto maketo sirkal tesre mondo mi onywak lwedo Edwin Sifuna kaka jal manyalo rakore gi William Ruto yiero mabiro. Hakuna njia ambao Ruto atashinda nayo kura. Tumeenda Kenya hii nzima, Ruto hana kura. Akiwa na 15% itakuwa ni bahati kubwa sana. Tunasema kwa sababu Ruto ameua vijana wetu, aende Sugoi ama siende? Wangapi wamekubali aende Sugoi? Watu wa Olkalau walitoa silabasi wapi? Wakileta pesa mukule, tumeelewana? Lakini kura mnapigia nani? Na wala wengine wote ambao wako linda mwananchi, tumeelewana? Jambo la mwisho, Chwele oye. Nimewaambia tumetembea Kenya mzima hatujakutana na kura za William Ruto. Kuna wakora hapa Bungoma wanamdanganya ati kuna kura za William Ruto hapa Chwele. Ati hapa Chwele ndiye atatoa kura. Kuna kura ya Ruto hapa? Nataka mseme Ruto. Nataka mseme asikie Ruto. Jotelo go mane ochopo e kampen no oseyo jogo mane owacho kata ni mach Sifuna ni godo en mano marotas kendo biro manasim. Kwanza hii safari walisema Sifuna ni moto ya karatasi. Simulisikia walisema hivyo? Wakasema ati yeye ni moto wa karatasi. Sasa hiyo moto imeanza kuwachoma. Bende gikwayo duol matayo yiero pachoka IBC mondo mi otim tije yo makare ka girango ni yiero ibiro time yo makare kendo maonge miriambo
ni mar joheragi biro rito ombulu. Tukienda uchaguzi, watu wanaenda kupiga kura, wakishapiga kura, wanangoja inahesabiwa, ikishahesabiwa, inaibwa. Raundi hii mtakubali au mtakubali? Raundi hii tukitoka 2027, wewe enda upige kura, kisha nataka kama kuna gari la moshi hapa, kama kuna taksi hapa, kama kuna matatu hapa, panda hizo magari. Kisha tukutane Nairobi. Johera mag Sifuna bende ne osolo omenda ne seneta no ma Nairobi kaka sir magichiwone. Gino ma seneta Edwin Sifuna ne orwako. Tumeingia mahali inaitwa Kimilili. Kuna pesa wametupatia, nataka muone mjue sisi sio maskini tena. Wananchi wametupatia pesa. Munaona hii pesa? Munaona hii pesa? Hawa jamaa wamezoea siasa ambazo watu 10 ambao ni matajiri wanachukua pesa wanapatia mgombea wa urais, alafu wakiingia kwa ofisi wao peke yao ndio wanapata benefit ya serikali. Sisi tuliwaambia tutachukua 10 bob kutoka kwa wananchi ili tukue na deni ya wananchi wetu wote, na nikiingia pale hata nikipunguza mafuta na shilingi 10 si nitakuwa nimelipa deni. Ford Kenya, Ruto. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Mokom jotenda duond bura mar ODM okoni achiel kuom gik ma gibiro miyo pek e twak e kindgi kod UDA motelne yiero maduong' mabiro en ne jatend migawo mar Saga Wycliffe Oparanya obedo jalup William Ruto ka ji dhi hedebe higa manyien. Gikoni Oparanya emantiere kod chia matelo kendo riwo oganda ma imbo mar piny Kenya kendo konyo Ruto yudo ombulu mathoth e gwengego. E kinde ni masiasa medo mako mache pachoka, opo jotend duond bura mar ODM ne okwako lwasi ma Malava e kaunti ma Kakamega. Ka emane jotelogo ne ogolo duondgi ka gidwaro ni jatend migawo mar Saga Wycliffe Oparanya obedi jalup jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Sisi kama ODM tumekubali ya kwamba Rais William Ruto ndio presidential candidate wetu 2027. Lakini sisi watu wa ODM nasi tumesema ya kwamba deputy president atoke chama cha ODM. Na ule ambaye anatosha kuwa deputy president kwa chama cha ODM ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president. Sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya. Gikoni kiseng'i Oparanya kendo lony mare kete ong'ala manyime mar bedo nyangile marimbo mar Kenya kendo en kod teko manyalo riwo Kenya mangima. Ka ema Oparanya wuon bende ne oramo ni ODM nyaka yud keyo mabup e winjruok margi kod UDA. Kila boma iko na yule anaelekeza direction. Tuko na mtoto wetu ambaye anaitwa CS Wycliffe Ambetsa. Tumekuwa na Raila, alikuwa na kutuingiza kupitia kwa dirisha au mlango wa nyuma. Wakati huu tunataka tuingie direct kwa serikali ya William Ruto. Tunasema mazungumzo yote ambayo itafanyika baina ya UDA na ODM mpaka tuwe hapo kwa E kinde no nyiso kweth maketo serikal tesre mondo tim siasa mar kwe kendo maonge kod diro weche maganjao manyalo pogo gendini mathurka. Kuna haja ya kutusi viongozi wengine kwa sababu hii nchi yetu ni nchi ya demokrasia. Kweth no mar ODM oseo manen jatend piny Uhuru Kenyatta magikoni sani ogolo mwandu ne oko ka osiro kweth linda mwananchi gidwaro achiel mopondo ma en pogo kura mar oganda Waluya. Do not go to rest until we are counted as a region. George Bati, Ramogi TV. Kama chiel jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne migawo mar arita mondo orakre gi kweth njore ma osebedo ka ketho kwe kod arita mathurka anyate rombego mag siasa. Wacho magi e kinde manoyore nyasi mar lam e kar chung od bura Mateso North kama osingo ene oganda jo Kenya ni yiero maduong' ma 2027 biro bedo mar kwe kata obedo ni tulo moko osebedo ka nene rombego mag siasa. En nyasi makende mar sidho jadolo Vitali Sekuru kaka jadolo mar 4 mar kanisa Anglican Diocese ma Katakwa mantie kar chung od bura Mateso North, nyasi manoyore gi jatend piny Kenya William Ruto. Yogaosi
Jatend piny otiyo gi thuolono mar golo duonde ewi arita mapachoka kama olero ene jo Kenya ni piny owacho biro neno ni yiero maduong' mabiro obedo mar kwe kata obedo ni kweth moko mag njore osebedo karocho kwe e thurka. Wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu. Tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana. Sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons. Wanalete fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Ruto golo chik ne migao mar arita mondo mi orakre gi kweth rawere mosebedo karocho rombe mag siasa kendo ketho kwe mapachoka. Rawere mowacho ni osebedo wich bar ne oganda jo Kenya. Bende osingo ne jo siasa maketo sirikal tesri ne gin bende sirikal biro neno ni kwe kod arita obedo e rombe gi mag siasa ka bende okwajo siasa otegre gi tiyo gi kweth njore e chenro mag serombulo. Korka kore jadolo mar kanisa Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit okwajo siasa mondo onyakwe e kinde ma piny Kenya ochomo yiero maduong'. Sote tuhakikisha kwamba tuko na amani. That is what we must do. And that is going to be the position of the government of Kenya that I lead. In this year, when we are gearing towards election, let us all be peaceable. We have one Kenya. We don't have a spare parts of this country. It is one nation. Hata hivyo, Banglamo, jatend piny Kenya William Ruto ne otwak gi jopiny e boma ma Amaguru kama oseyo joma piem kode e yiero mabiro kuom bedo ni gionge gi chenro makare mar gero piny Kenya. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, tumieni akili bwana. Tumieni akili. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua omedo seyo jatend migao mar thieth Aden Duale ma okoni ocha oganda mag Masawa kuom weche manyicha ogole twak mare e kar chung'od bura ma Lafey. Gachagua ma twak e kinde lamo e kar kanisa ma St. Teresa Meru okoni kweth motenre kod Ruto nyaka koro chiw luor ne oganda mantie Masawa. Mabiro e kinde ma jatend migao mar thieth Aden Duale to onyono piny ni ok nyal gure weche manyicha wacho mowacho ni ok gin mag akwede kaka osebedo kaliekore. Ndiaja katika Kirindi. Metuita mafisi. Bas mafisi mkuwe tayari. Na munoe meno. Hata ungetufanyia mambo ingine yote, but don't abuse us because we made you president. Sini sisi tulimfanya president. Huyu Duale isipokuwa ni kula ya mlima angekuwa waziri. Kwake aliletea Ruto kula 7,000. Alishindwa na MCA hapa. Wewe Duale, you are minister, courtesy of the votes from the mountain. Wewe Kipchumba unatuma wahuni kulima watu ya hapa. You are minister, courtesy of the votes from here. Mimi naomba heshima ya jamii. The way to get respected ni kwanza tufukuze huyu Ruto next year. Dio in the future tukiunga wewe mkono unajua sisi ni akina nani. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir. Rigathi Gachagua kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number 1 Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka mnitukane kwa social media, usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuandikia barua. Jalar Compton piny Kenya gi otiko mar People's Prosperity Party PPP Eliud Owalo seyo sirikal mar William Ruto ewi nengo mamalo mar ngima mowacho ni oidho kendo thoth jopiny hinyore kaluwore kod osigo mapek mar ngima. Olose kinde nyasi mar yik mar min mare Mary Owalo. Osingo mar kelo lokruok e sekta mar thieth, somo kaachiel kod dino rode mag mibadhi e sirikal kaka yo mar bero chumi ma Thurkae. Kindeno jatelono bende omedo goyo debe ne siasa maduon buche mathoth mowacho ni en yo mar chiwo thuolo ne jopiny mar yiero jotelo ma gidwaro. Adwa na kawo thuolo makende. An gadier kaka wala sego kwano.
ni kwatiyo gi pesa maber wadwoko osuru piny to waketo ji mang'eny bende manyalo bet gi yuto mondo gichul osuru to kendo wadwoko kuo piny gigowi mang'eny ka wabiro bet gi pesa mwanyalo bedo go gi free primary education and mano gima promise ni under an Owalo led government we are going to have a truly free primary education kendo wabedo gi free day secondary education we are going to have free day secondary education. It is doable. It's been done before. Where did the rain start beating us? These things are doable, but we must first of all sort out the leadership deficit. Walokotelo malukucha o walobet president to korgwen kabe walokotelo. Yorwok mienjo ewi winjruok ma piny Kenya kod piny Ingeresa osebedo godo mar tiego jolweny mag piny Ingeresa e thurka bang' piny Kenya dagi keto winjruok manyien e kindgi kaluwore kod mayangore ni jolweny piny Ingeresa mosebedo katimo tiegruok thurka nyayo kethruok ratich oganda kod rem chiwo luor ne chike mag alwora matimore kinde ma jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua to wacho ni ywaruok ma kamano ikelo kod piny Ingeresa dagi chulo omenda ka uyie jolweny go dhi nyime kod tiegruok. Jafom marwa mararita Cynthia Onyango nitiere kod ler. E thuolo mar higni mohewo 60 sani, jolweny mag piny Ingeresa kokalo e chenro mar British Army Training Unit Kenya kata BATUK osebedo ka tiegore pacho ka e gwenge Nanyuki bang' keto winjruok makende e kindgi kaka yor jiwo arita kod osiep. Chenro ma kama kata kamano gie sani ywaruok mienjoe bang' piny Kenya tamore chiwo lesen manyien ne piny Ingeresa mayiene jolweny mage dhi nyime kod tiegruok margi. Koloso e kinde lamo e kanisa ma St. Teresa e kaunti ma Meru, jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua wacho ni ywaruok ma kama ikelo kod mibadhi mogo tach e piny owacho motelne kod jatend piny William Ruto. Olero ni piny Kenya dwaro mondo tend piny Ingeresa chiwo omenda maromo bilion 3 eka giyie chiwo lesen manyien mayiene jolweny piny Ingeresa dhi nyime kod tiegruok margi e gwenge Nanyuki. Saa ile imesemekana contract ikuwe renewed. The Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, for us to renew the contract, we want 3 billion shillings. Wakule moja, bilioni 2 wapelekea Kasongo. Wazungu wamesema ati munataka nini? 3 billion, iko na risiti hapana. Ni ya kazi gani? Ni ya mdoso. Ya kufanyia nini? Ya kutafuta kura. Wazungu wamesema hawezekani. Korka kore, Nelson Koech men jatend kamiti mar od bura mamalo marango chenro magarita, keyo maling'ling kod tudruok pinje maoko kod piny Kenya, kaloso kod od fwambo mar BBC, olero ni ywaruok ma kama biro bang' winjruok tamore bedo e kind pinje ariyogo kaka onego ked kod midhiero mamienjo e kinde tiegruok ma kamano. Midhierogi onywando kaka onego kum jolweny mag piny Ingeresa mitudo kod ketho ratich oganda moting'o nek, bambo joma mine kod chenro makare mag rito alwora magitie. E thuolo mogwaro sani, piny Kenya osebedo kod pek e yore chiwo kum ne jolweny mag piny Ingeresa mitudo kod nek kata ketho ratich oganda e kinde ma gin thurka ni mar chike Ingeresa okiyiene piny Kenya chiwo kum ne jalweny margi thurka kaluwore kod winjruok ma piny Kenya nobedogo gi pinyno. Kamiti mar od bura mamalo mochung'ne arita, keyo maling'ling kod tudruok piny Kenya kod pinje maoko yande ochiwo moko kuom dwaro manyien kapok giyiene piny Ingeresa dhi nyime kod chenro mag tiego jolweny mag thurka moting'o loko chike mag neno ni piny Kenya oyiene kawo ondamo mar chik ne jalweny mag piny Ingeresa ponono gi ketho chike mag piny Kenya e kinde ma gin thurka. Ma en kaka noneno e nek nyadendi moro mong'ere kaka Agnes Wanjiru manonegi higa mar 2012 e boma ma Nanyuki. Nyaka sani, winjruok pod onge e kind piny Kenya kod piny Ingeresa, kendo kokalo lipot margi moyiedhi, tend piny Ingeresa oyango daro moko kuom chenro maggi mag tiegruok mag jolweny nyaka e piny libamba ma Tanzania. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Manen jalweny machon mane chunge tich tok bedo kod tuo mar obwongo owacho ni noyudo bang' masich apaya piny Somalia yogo ratiro kod chudo. Aka jafwambo marwa George Malero Moses Etiang wacho ni pok oyudo resruok nyaka ne midhiero juke higni 10 mokadho. En higni maromo 10 ka jalweny machon mar Kenya Moses Etiang mane ochungi e tich bang' bedo kod tuo mar obwongo ma otudi kod masira mar apaya mane oyudo e kinde ma en kachiel kod jowetene ne gikelo kwe e piny mar Somalia
e bwo kweth mar jolweny manong'ere kaka AMISOM manyo chudo mare. It was based on Afmado camp, na kama kawaida ya kazi tulikuja tukapata ajali. Mimi nikaathirika kichwa. Athirika nikaanza kukua na shida ya kupoteza fahamu. Ninalala nikitembea. So nikajaribu kupeleka hiyo ripoti kwa officers at the mission, lakini walisema nitapona tu. Mpaka vile tulimaliza hiyo shida, tukamaliza mission, tukarudi Kenya. Hii shida ya kupoteza akili ilisidi tu. Ikafika mahali nikatafuta mwenyewe usaidizi, sababu wakubwa walikataa kunisaidia. Sasa wakati nilienda huko Nairobi, kumbe tena kuna barua lazima uandikiwe pale Memorial Hospital. Mimi kurudi kwa kambi, hapo ndio matatizo mengine tena yakafika kwa mkubwa, akanifuta hayo yote, nikafungwa jela ya jeshi 42 days in prison. CEO akanipeleka nyumbani. Etiang' menjedak boma Isebania County ma Migori manodonjo e lweny higa 2008 kendo ne ochungi tich bang' lipot manogol kod duol mang'iyo weche mag thieth mag jolweny mong'ere kaka Medical Board yango ni nitiere kod tuo mar obwongo ma bende ong'ere kod dho ngere kaka schizophrenia. Lipot mar board ni owacho ni jolweny ni omi chudo kod piny owacho kaluwore kod chike mag jolweny. Lipot mowuok e osiptal maduong' ma Migori level 4 yango ni pod nitiere kod tuone, kata kamano yande ok osebedo kodhi nyime kod yudo thieth nikech nok mar pesa. Sasa tukafanya hivyo, wakaandika barua paka DOD, wakaniita. DOD wakanipiga hoji, walinihoji kwa wiki kama 2-3, hapo ni 2018. Medical Board ikatoka, ikanifeva, ikasema huyu askari ni mgonjwa, is unfit kufanya kazi ya KDF. Ya recommendation ikasemekana nilipwe under para 22. Etiang' osebedo kamanyo chudo kowuok kuom piny owacho ka okalo kuom doho. En wuotho bende wan nyaka sani koro osebedo marabora ka nyaka sani pok oyudo chudo mare. Sasa mwaka ikapita 2019, 2020, hakuna chochote. Familia wakachukua lawyer. Kuchukua lawyer, kesi ikafika Bungoma, ikanifeva. Tena Attorney General na jeshi wakapinga appeal to Kisumu Court of Appeal, ambapo tena kesi ikaisha, ikanifeva. E oboke mado yango ni doho ne ogolo chik higa 2015 mondo chule omenda maromo milion 30 ka bende piny owacho kan ne odhi e doho mar ywagruok omenda ne odwok piny nyaka milion 25. Jalweny machon wacho ni kata bang' doho chiwo ng'eto maromo 2 ka otende kod kesni kama bende ne omiyo omenda kesni pod nyaka sani koro dundre mane doho ka bende koro chich ne chal ka gima piny owacho pod okoikore mar miyo chudo mare. Mimi kuenda pale kwa Advocates Complaint Commission, nikaambia it is true, kesi yako ikaapili. Sasa mimi nikatoka Nairobi, hapo ni last month. Etiang' wacho ni odak matek kaka tamana thieth malong'o okonyal yudo, to ne oyudo hinyruok e kinde manotiyo ne piny Kenya kaka jalweny. Mwaga damu nikifanya kazi ya Kenya. Nilitumwa na Chief of the Armed Forces, who is the president. Ya alitutuma pale Somalia. Na nikaathirika kule Somalia. Saizi sina familia. Ngalia mali na kasi kaya hata kama si askari. Hata watu wananichekea paka saizi. Alafu makosa ile ilifanyika, I was gazetted. Watu wanajua niko na pesa. Lakini hakuna. Wale walikuwa wananifadhili madawa za mental health. Walipotea, wakasema wewe Moses, serikali imekuona sasa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakikan 24 bang' sadek mar otieno chendo eno imore hero kamana ahinya kuom medo kete Ramogi TV. Ote mar Godon Jakopere wacho ne Sifuna temo kada kamano wan bang' President William Ruto kendo wadhi ombugira dare yiero maduong' mabiro next year, wacho ni entiere Mlolongo. John Thuana wacho kanyo ni osedonjo yo makare ka entie Kisumu Riat Airport kanyemo ne Ramogi TV. Okotho Muloto wacho kacha nano kwa jodolo mondo mi omed lamo ne piny Kenya nyato sani makoro wachiko kinde magiero kendo giye giland kwe makende ne piny Kenya. Jakiranda Loch wacho kanyo ni entiere kodwa gima hoko one wacho ni onge yo Sifuna nyalo yombo godo rais, onge agenda mantiere ma osewinjo ma Sifuna chwalo mbele manyalo miyo oyombi e yiero mabiro kaka jatend piny. Neno kanyo Pasa Juma Rundu wacho kanyo ni to ka jalupo komi jo ODM to gidhi weyo siroke Ruto e yiero mabiro koso nang'o, manen penjo ma openjo jo ODM kanyo. Kaeto Zoom Kapita wacho ni entie Luanda Konyango Center omor kod weche President Marwa kwe ema kelo dongruok.
weche nego beyo kendo rwako. Mogik to kwa youth duto teni kik ti kod gerocho chenro mag rombe mag siasa, kendo wacho ni siasa biro to siasa biro mana kadho. Rawere hanya kwe. Kevin Arucho to wacho kanyo ni entie mbita siasa kore kamet mbele kae, wacho ni wang' ni to ngeringo. Karo jeko nao Yugi to wacho kanyo ni entie aviation Nairobi, mano Embakasi gin kangela ranyar chief gin bende gikete mana Ramogi TV. No kanyo ote mara Hawiti Jarudi wacho ni entiere kae e chenro yo makare gi adeka kod Tony Ombogo wacho ni giduto gintiere kodwa chenro. Nyar hono to wacho ni wach mar Sifuna en ok onyal pingo kata matin. Rei Wuoda Genga to wacho no luwo weche manyien yo makare. Penjo en ni to jodi e moling manade dak gi chapni ma eno imore kik idhi mabor. Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. Ekar chakruok, wach ninitie, wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gi dwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Machiegni kendo nyakoro mgajuang chenro hen hoimore wadhi mbele gi weche manyien. Nok mar lakteche mag tuo mar pien del kaachiel kod bor mar ute thieth gin moko kuom midhiero mosethiro chenro mag kedo gi tuo mar pien del ahinya te kor gwenge ka koro jolony kod joselwede kaunti ma Siaya yogo kod malo mar medruok tuo pien del. Tane kod Josephine Were mar Great Gift CBO giyogo midhiero mar yudo thieth e kor gwenge ni mar thoth ute thieth mag piny owacho ntiere kod nok mar yedhe gino koro machuno jotuo mar dok e ofukegi mar yudo thieth. Ne giwacho magi e kinde thieth ma onge chudo mar tuo pien del e kaunti ma Siaya, gino mano okelo tend kaunti ma Siaya kaachiel kod joselwedo mamoko kanyakla. Ne wabiro mondo mi wakony ogandawa e thieth mar skin nikech oseyudre ni nitie ji mang'eny man gi problem mar skin to ok yud thieth malong'o. Koro ne paro ni ne Bebea nobirogo koriwre kod migepe mamoko mondo mi obi okony ogandawa ma Siaya. Koro wamor gi gima otimre nikech waneno jotuo mang'eny manyalo chopo 400 to giyudo thieth makare kendo yien bende omigi makare.
kwayewani government ni mondo adgi ndiko nwae dermatologist moko. Nan kod tuo mar skin disease, tuo mar pien del mosebedo ka chanda, asebedo ka thiedho. Koro kano landnwa ni tuo nitiere mithiedho kawuono mar skin disease, emo miya wuok babiro mondo miyo pima mondo thiedha. Ote manyalo chiwo ne ng'ata mane nitiere kae ni yath moro amora momi gi daktari, tem mondo iti gi yadhno maber. Kwa dhi kaunti ma Homa Bay, ene jopiny ma Kosele kar chung'od bura ma Kasipul kaunti ma Homa Bay ywak ni bomano mane oketi log tich mar Great Arachuonyo higa 1997 medo podho nyaka ne darapise madito mag piny owacho ka itere boma ma Oyugis. Jopiny godwane kaber to ute mag sirikal masane oweyo lik tiga modakie Kosele olok kar tiegruok mondo mi rawere mantie alworano oyud konyruok. Hele bich nigile kwa kaunti ma Homa Bay. Boma ma Kosele ne oketi gi mane jatend piny Kenya machon Daniel Arap Moi kaka logo tich mar Great Arachuonyo mane oting'o kar chundu bura ma Karachuonyo, Kabondo Kasipul kod Kasipul higa mar 1999 kod 1997. Kendo bang' kete kaka logo tich, sirikal ne ogero ofise mopogore mane geto ne jopiny mar Arachuonyo ne yudo chenro mag sirikal machiegni kodgi. Bang'e to logo tich ma Karachuonyo ne odwok Kindu Bay, kama Kabondo Kasipul to ne oketi Ramula. Kanya kasani Kosele ne odong' kaka logo tich mar Arachuonyo South ma en ka chundu ma Kasipul. Kata kamano jopiny ma Kosele ka otele ko David Adari ywak ni Kosele podho nikech chenro mag sirikal kod ofise mopogore ne odaro tero Yugis. Kosele ka wayudo ne ntiere kot to kot odar mudhi Yugis. Gima omiyo odar kot odhi Yugis no wayudo chien en propaganda, niwacho ni jochien noyalo to jochien ok oyalo, ne en propaganda. Omiyo gik moko te nodaro dhi Yugis ma Kosele odong' nono, wadong' mana gi DC gi gik mamoko ma ok nyal konyowa. Dengruok te odhi Yugis. Wadwaro ni mondo gik moko te modhi Yugis oduognwa. Wan gi ywak mang'eny kech kata chiro tamore dongore nikech gik machalo mago. Wagombo ni kabeto osipidi oduogo bet Kosele kata mana gari ma serve Kosele onge. Wayudo ni eno Yugis maka gimoro timore ka to kaka inyal tim malong'o inyal kony onge. Moko kuom apise mag sirikal mane owe Kosele gin mana apis jalup komisona mar Arachuonyo South, apise mag weche mag lope kaachiel gi ofis duol mochung'ne bago yiere pacho ka ndi IBC, ka ofise mamoko kama oting'o nyaka ofis komanda mar obila mar Arachuonyo South. Ofise te mag sirikand kaunti ne odar ma otero Yugis, gino ma jopiny ma Kosele wacho ni osehinyogi. Bedo ni gik moko onge ka omiyo security nitie, ikuo ng'eny gik ma ji hinyo, gik moko itimo mang'eny mopogore moko dhi kare. Kosele achiel ma wawacho achiel ni adie jothurwa dongo watin. Ana chako use ginene plot mamalo kama ne chiro nitie chon. Ka wan gi doyo wuod Midigo. To jothurwa dongo ma Kosele jo ok dwa mondo Kosele dongre. Chenro mang'eny mag sirikal mane ochako tim Kosele ka odargi gionge ka sani, gimiyo odargi ok wanyal wacho. Gin gigo ma thiro Kosele kendo osemiyo Kosele dok piny. Mar adek, iwacho ni kama sirikal okele dongruok mage monego bed ni nyayo dongruok mag jopiny miyo Kosele di koro osebedo kamoro ma ji bende obire mondo loke maber. Wan kod Kosele kaka headquarter mar wardwa kendo headquarter mar sub county. Ward admin office noger kae kendo oluong kar kae timo nono. Mache gin investment mano kawo pesa jopiny kikete. Oyuangi owegi nono, idog itiyo gi pesa jopiny king'iyo lo machielo kiwiro, ichaki igero kendo another office. E log tich kama ofis jalup komisona mar Arachuonyo South oger Kosele, nitie ofise mathoth mag sirikal ma ojuang' kendo chal mar giricho ka thoth gi olik tiga ma odake ka jopiny kwayo sirikal mamalo mondo yo manye kaka inyalo kelnegi kar tiegruok Kosele mondo ketgi ofise mojuang'go eko gi yud konyruok kaka jopiny. Aneno Kosele e seche mane the late President Daniel Arap Moi obire Kosele kobiro yawo Arachuonyo district. Kosele nen Kosele gi nyingeno. To sani Kosele chalo gunda. Ma offices gi kade sirikal bedo sirikal ma value jopiny. To kare we offices go bedo dormant, to kare offices gi ninyalo ket maber kaka college. Kidhi kama jopiny ogedo compound mar Kadisi kacha. Buildings mang'eny, udi mang'eny ni nono chalo gunda. E iye kuchocho. Olik tiga modake. An kaka ng'ama onyuol kae. Mondo mi Kosele okonyre kaka wan jo Kosele. Ka ok ginyal timo gimoro amora to gikelnwa college kachacha. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Gedo mar kar tiegruok ma lakteche mag jamni ma bende ong'ere
kod dongere kaka Livestock Training Institute ma higere kar chung'od bura ma wendo dhi mbele. Jodak ma wendo wacho ni ka tiegruokno magedo ne dhi muonyo $350 dhi kelo lokruok maduong' e gwengego. Dweche osekalo nyaka ne chaka yanga chido mar gero kar tiegruok mar lakteche mag jamni mong'ere kaka Livestock Training Institute e gwego mag Nyambija e subkondo ma wendo kod jatend piny Kenya William Ruto. Gedo ni ma itimo kod omenda maromo $350 ma bathe ochiw kod CDF ma wendo to bathe ochiw kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migawo mochweyo wechego mag jamni dhi nyime gino ma osekelo geno jodak e gwego mag wendo. Nyaka nabed kamak mati pok aneno ka project odonje e gweng'ni. To ka neno ka project odonje e gweng'ni kama, amor gi jotendwa ma Nyasaye omiyowa sani, kendo an pod arwakogi. Omiyowa mor gi mjumbe marwa Walter Owino kuom ne tudore gi president marwa William Samoei Ruto mondo okelnwa project maber machalo kamano. Kendo anyawacho ni gimo kelonwa kani waseneno maendelepe to pok ochako tiyo. Nitiere mine ma tedo kata ma kelo ka fundewa mane gweng' ka kijendewa mane samoro andaranda tie yeka. Ka gedo mare rumo e giko mar higa ni kaka igeno odhi bedo kar tiegruok mar lakteche mag jamni mokwongo e gwego mag Nyanza. Jodak ma wendo ma wacho ni gisebedo kod pek kata yudo lakteche mag jamni manyalo thiedho jambgi wacho ni giikore mane nyithindi koyudo thuolo matiegore e kar thieth mar jamni ka ochako tich. An gi geno ni project ni bang' rumbe to dhi ndiko ji mang'eny kabisa nikech nyithiwa mosomo biro manyo tich, biro yudo tich. Mokelonwa ni nyalo konyo nyithindwa, nyalo konyo mondwa, nyalo konyo ng'ata ng'ata ma kamachielo kata koro ok ene bwa wendo kata ok ene bwa Migori to obede bwa Mabei. To project ma Walter to gi Ruto okelonwa ka dhi timo gimaber kendo wadhi kawo mwabede go kaka tuolo. Nyaka sani moko jodak ma wendo osechako chenro magero ute kama jopuonjre mabiro some kar tiegruok ni koro nyalo dake kaka yo mar ikruok mondo giyud ber kowuok kuom kar tiegruok ni. Kendo jowa bende temo kar manyalogi ka gineno ni kiny ka piny oru ng'ato nyalo yudo koketo gire moro ka moro. Jogweng' nigi mipango mar keto kiosko, jogweng' nigi mipango mar gero udi. Wagombo kabisa ni kata nyithindo ma somo mara moni form 4 bag ni kuro ka Nyasaye oyie to biyo yude kamoro ka bende otemie matin. Jolbura ma wendo Walter Owino wani CDF ogolo omenda maromo $50 ka itiyo godo e gedo mar kar tiegruok ni ka omenda modong' ogol kod piny owacho. E seche mathoth jod bura tiyo kod omenda mar CDF e gero kuonde tiegruok mag tije lwedo mabende ong'ere kaka TVET, kuonde tiegruok mag lakteche mabende ong'ere kaka Medical Training Colleges kata KMTC. Jodbura ma wendo wach ni en ne oneno ni gedo mag kar tiegruok ni mag lakteche mag jamni bende dhi medo kelo ber ni oganda mathoth e gwego mag wendo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oyangore ni mana skunde 588 mag piny owacho e kaunti ma Homabay emose yudo oboke mag lope kuonde mogere skundego ka sirkal oyango chenro magiketo maneno ni skunde mantie kaunti no mana kaka kaunti mamoko yudo oboke mag lopego. Skunde mantie gwenge Marachuonyo, Rangwe, Homabay Town kod Suba emoyango ni thothgi onge gi oboke mag lo ka sirkal oketo omenda maromo $55.2 mar konyo skunde mantie kaunti no yudo oboke mag lope. Boro mag piny owacho manie kaunti ma Homabay oyangi ni ma oseyudo obok mag lo ma en atamalo 45 kende kata malo 55 mag skunde mag piny owacho to pod onge kod obok mag lope e kuonde ma ogergie. Sub county Marachuonyo North, Rachuonyo East, Suba South, sub county Mambita, Homabay Town kod Rangwe ema oyangni ni kod skunde Tandawuoya ma pok ondiko lopegi. Bende yangore ne ywaruok e weche mag kiewo kod chenro mar loko nying manie lo. Ahinya to lope manochiwne skunde to joma ne ochiwogi ne osewito ngimagi gin moko kuom midhiero madito mamono skunde bedo kod obok mag lo. Kuom mano sirkal yango ni oseketo okenge mowinjore mar konyo skunde ndiko lopegi ka omenda maromo $55.2 oseketi mar konyo tieko chenro mar ndiko lope e skunde mag piny owacho e kaunti ni. Dwe mokalo komiti
komiti mar arita kwe kaunti ma Homa Bay komakore gi migawo malo kod migawo mar somo ne obago romo mane okelo kanyakla jokanyo sekta mar somo, romo mane ochuo e kom gi komishona ma Homa Bay Ronald Muiwawi mar manyo riekni minyalo tigo e jiwo chenro mar ndiko lope mag skunde mar tieko ywaruok e weche mag lope e kind jogweng' kod skunde. Heads of institutions have been informed of the processes to follow. We have also directed them on the offices to visit to, and anytime they want, also they can invite the land officials to their respective areas. Like as we close the year, can we have, if not all of the public schools, can we have like 80% of our schools having title deeds? The idea being we want to secure this public land from encroachment. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. E kinde ni malokruok e chal kor lwasi medo thiro chal mar chiemo e piny mangima, mokuom jopur e kaunti ma Siaya koro dok e puro cham manyaluo kaka yor kedo gi lokruok ma kamano. E kind higni 2 mokalo, jopur e gwenge mag Got Osimbo osebedo ka puro cham ma kamago kendo keto dero mag kodhi kaka yo manyalo konyo e bedo gi chiemo kuom kinde malach. Kaka Ifi Nyakedi lero, kang' ma kamano osekonyo bende kedo gi midhiero mar ong'eche ma kinde ka kinde monjo puothe ahinya to mago mag bando. Okinyi ka okinyi piny koru e gwenge mag Got Osimbo kaunti ma Siaya. Ricadius Owino rango chal ma puothe kama opidhe cham nyaluo mopogore opogore koriwo bel kod kal. Cham ma kamago gin mana ranyisi mar keyo manyalo bedo mabup kende. Gin ranyisi ni giko oyudo yor kedo gi ong'eche bende ma osebedo ka monjo puothe. Gimon tie gweng ni miluongo no onger jowadwa ma kok sirkal kinyal konyo to koro wakian wabro bet nade. Onger ovamia wa kabisa ma pidho gimo kaka kal ma koro sani wapidho ni en gi ber mang'eny nikech onger kiae. Pengine pod gipuonjore gi ni college mar biro chamogi, lakini sani mwawuoyo ni to onger pod ikong'eyo kal, onger pod ikong'eyo bande, nitie bel moro marakwar cha onger pod ikong'eye. Cham ilago wanyalo oripo wapidhgi mang'eny nikech gin wabro yudogi nikech ongero ko biketho. Kothe go mag cham nyaluo wachore ni ochayo lokruok e kor lwasi kipimo gi kothe manyasani kendo gimiyo jopur tich mayot. Anyalo kwayo jopur wadogru kothe machon. Kothe machon gin go kony mang'eny. Waonge gi tich mang'eny mwatiyo e puothe, waonge gi pesa mang'eny mwatiyogo e mbolea. To kothe machon wan gadier ni onge lal kaka kwadoke e kodhi mag hybrid. Wuoth mar tiyo gi kothe nyaluo nochakore higni 2 mokalo. Tok jodak mag Got Osimbo lalore paro kendo fwenyo ber kothego. Chal magiko nomiyo gigero dero mar kano kothe makamago. Kuanzishwa kwa hii inaitwa bank tunaita Got Osimbo Seed Bank. Imetusaidia sana kwa sababu tunaenda pale, tunachukua mbegu kwa njia ya mkopo. Tuseme unaweza chukua gorogoro 2-3 ya mmea fulani, unakuja unapanda, baada ya kuvuna unarudisha mara 2 ya zile ulichukua kwa hiyo bank ili wakulima wengine pia wafaidike. Na most of the seeds, zile seeds ziko pale kwa bank ni zile zetu za zamani. Japur machielo Rispa Gutu chiwo sigande kaka osesudo nyime kokadhe pure puothe mar 1/4 eka bang' yudo tiegruok ewi kaka onyalo tiyo gi kothe nyaluo kod mbolea manyadala. Ma owacho ni koro miye geno mar ni ok onyal koso chiemo kata e kinde oro. Opuonjwa puro mariwa, opuonjwa keto mtaro, opuonjwa rito lowo mondo lowo kik waketo mtaro to waketo osiaga to wapidho yien e puodho to wapidho lembe. Koro to kanyo ndalo manango ndalo nen 1/4 eka nanwanga debachiel gorogoro 2, lakini sani anyal mango ogunia 5 ama 6 kuom 1/4 eka no. Kaka ne koro puonjwa nata ben nena gimo donje pacha koro aketo goduma e seedbed mondo koro apidh gima ng'eyo ni dhi dongo, aket gima ng'eyo ni dhi tera giko mang'e maben line achiel oduma 20 gi wiye, to oduma 20 gi wiye en double line. Koro line achiel no ago kwan gi koduma 50 i line achiel. Koro ang'eno oduma 6 en gorogoro ka piny ochiek. Through the trainings and the discussion dialogues that we also participated in, it gave us an eye-opener that it is important to have this indigenous food so that we could have better nutrition. We realized that
our ancestors could live longer and the diseases were very minimal. The nutritive content in these indigenous foods we realized were best. Edero Magoto Simbo, apisas ma kaunti ma Siaya, machiwo sir kanyo, timo pim ne kothe duto ma okel kanyo, mafwenyo rang'iny margi mar dongo kapok okangi. Kikelo kodhi ka endigo wabro timo ne test mar moisture content, wabro ng'iyo ka bende kodhi no nyalo ti, onyalo germinate. For example, kidwa ng'iyo ka kodhi nyalo germinate, tinyalo kawo kodhi 10 tiketo kamoro, to kineno ka boro kuomgi o germinate kata koti, to mano wacho ni kodhi no ber. To kineno ka ng'eny ne okoti, to wacho ni kodhi no rach. Mano wabro duoki go. To kober to wabro kane kanyo mondo kothegi kik lal. Ka iyudo kodhi mokan maber, to inyalo pidho kendo kothegi nyalo withstand drought. Kako ginyalo tigi koth matin. Jopur Magoto Simbo oyuaga ahinya lokruok ma okwako chal mar lwasi ma giwacho ni oserocho kit kaka koth chwe pachoka kendo kelo midhiero mathoth mamiyo kinde moko keyo ok bed maber. Kuishi hapa Goto Simbo yetu hii hali ya anga imebadilika kabisa. Zamani mwezi wa Januari ilikuwa mwezi ya kutayarisha mashamba. Tunafyeka, tunalima, tunarudia kulima tukingoja kupanda. Lakini tuseme kama mwaka jana na mwaka huu, mvua vile ilianza tu December normally inakuanga mwezi wa dry kabisa. Lakini wakati huu inakuwa tu mvua, inanyesha tu throughout. Hakuna wakati ya kuprepare shamba. Kwa hivyo, hii weather ime-confuse watu wengi sana. Yor tiyo gi kothe mag nyaluo, jolon wacho ni koro eduoko ne midhiero mathoth jopur kadhe pachoka, kendo gijiwo jopur mondo luyono ma jopur Magoto Simbo tiyogo. Wamekuja na mbinu tofauti ya kufanya maji kae kwa shamba, kuweka mtaro, kufanya intercropping, na sana kutafuta zile seeds ama zile indigenous seeds ama zile mazao ama mimea ambao walikuwa natumia kitambo yenye ilikuwa imeadapt to climate ya huku kwetu, ambao kulingana na zile mabadiliko zimekuja kwa njia ya farming, nyingi zao zilikuwa zimepotea. Efinyakidi, Ramogi TV. Report no mare Efinyakidi tero wa yo machiele cheno ni maro yimore. Job Jagongo wacho ni entie Eldoret gimino de Jacqueline na wacho no mor gimbi masifuna kod lange entiere godo toknindo mar Baba Raila Amolo Odinga kata wacho ni koro giland nua party margi kachiel gi party leader yiero chiegni chopo. Koro wacho kanyo ni mane dwaro mar jo piny gin kanyo gi Mama Grace Jagongo. Eno bende kanyo ote mar Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni poko winjo gima ideology masisi ndio Sifuna party ntiere godo gimose winjen mana one term, half term kod demanding answers kuom serikal kuom joma onego Tomboya kod Kwame Nkrumah. Wacho ni magi joma nindo kapok nonyuol thoth ji. Wacho koro ni okiane magi gin penjo mage magi penjo. Otis Nyawade KE bende wacho ni entie Sindo Mwalo wacho ni Sifuna omijo Kenya agenda giwego koko ne jatend piny. Wacho ni all in all 2 term is unstoppable. Samson Philip Makogongo Junior bende wacho kacha ni entie kodwa dala mar Mugoma wacho ni negirwako Sifuna kod Babu gi Orengo mar atari. Sifuna ochoko piny dhi godo to kamana ahinya. Clarice Ochola wacho kanyo ni joma wacho one term gi sani gibro gocho ni rais gite kagi yiero chopo. Benta Charles ni kacho ni kama kawaida tuko pamoja. Shantela Dhiambo bende wacho kanyo ni entiro gwedhi Masai. Eno bende ote kanyo mara Paula Amolo wacho ni fomen tuta ng'ama ok dwaro dhi Uganda mano pachen bende. Paula Amolo wacho kanyo ni entiere kodwa kaito Steve Orera wacho kanyo ni entiere gi wuongi Mwalimu Orera Joseph kod mama gi wacho kanyo ni entiere kodwa gin kanyo gi lit mosa hinya kuom wito wadu. Pia jachuma ni kacha in bende wacho ni geno ni lweny ma osebede rombe mag siasa biro rume pacho kae en kanyo Nyamasari bia eno kanyo tago wacho ni NTSA county ema okete gisani kato Evangelist Dano Omuya wacho ni wala muru matek nikech piny Kenya Nyasaye kende manyalo konyowa mano kanyo CPO Honorable Dan Wodo Omuya entie Mombasa. Hoyo matin odio kod mako mag tuke kikidhi mabor.
Wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili. Oganda koganda loso. Harambe! Telo lokore. Gin nderni ka moro dhi koni moro dhi ka koro wadhi gi moro yere cha koso wadhi gi moro cha koro nyaka wachung'wa penji and gimoro amora nosebedo devolved maisha magidhiye tek maonge kaka ikonyo disabilities pod inyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony ma kaka wanene counties wa poko chako fwenyo ni sami keto yot mar timo hala to ji mang'eny bro chako hala ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketo gini dhi office cha kareka berber jachien ming'eyo molo samoro malaika mapok ineno mami wuok giyo e mudho mandiwa gotieno gino rombo nene to rombo oling'a dibeni en koko mokwako ODM koso en mana pogruok mar paro jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa achiel kaka wanene kata ka ukiwinjri kode winj gima owacho. Utabiro tinendene ikawa erokamano Dalimbe anaduogo kawuono kendo ikawa erokamano Nyasata anegeka tinendene ikawa erokamano Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari *860* 416#. Ng'e maber niya, Ramogi TV en od jower duto. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Samora mora ma ananeno wangi kama aneno kaka ininyalo lokonwa kiti dichiel. Mago mag tuke kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba ntiere kod geno ni Kenya hoikore mar rakruok gi jobag tuke mag adhula pinje mag Afrika Morocco e kinde ma gibiro chako tuke gi maiga ni otieno ma kawuono. Kenya manomo liba ma Robert tarik 23 dweni tok bedo e piny mar France kuom juma achiel ka gitimo rako osebedo ka gidhi nyime gi orako margi alap ma Mohamed Fuo Football Academy kanyo ma oketnegi tenge madake kinde mag tukegi kanowuok gi jofwambo motelo ne tukegi mokwongo mar Group A. Tugo ma hibago kochakre saa 5 otieno alap ma Prince Muli Abdillah Stadium. Odemba olero ni ikruok ma gitimo ketogi e ong'ala manyime yudo duoko makare. As a player, at the technical bench, they have already done everything, so it's our part. May the best team win. I feel glad that the WAFCON was postponed, so we had another chance to be able to get ready. We've played friendlies that we deem good for us because we've played at least 3 highly ranked teams, and that was a good preparation for us. It's been 10 years since we were in WAFCON, and we're really looking forward to our first match. Somebody had to host it, and it had to be Morocco. And it's a privilege that we're meeting them in the first match. We're going to give our best. We really want to win the first match. We really want to proceed. The last time we were in WAFCON, we were not able to win a single match. So this time, we're looking forward to a very good start. Riwruok matao tuke mag chukball piny mangima the International Chukball Federation onyiso Kenya mondo keto okenge makare mag telo ka gin gi paro mar yore tuke madongo higni mabiro. Kwa makama okete nyim Kenya tok tim Kenya gole tuke mag pinje mag Afrika ka bende tim no nochopo mondeko e piny mar Tunisia kama ibage tukego. Riwruok mar FITB onyiso Kenya ber mar keto odgi kanyakla motelo ne tuke madongo kachiel gi luwo chikegi okenge ma oket gi riwruok mag piny mangima. Pono ne riwruogno ma pacho ka okete tim
gigo monyisgi tim wakini wapacho ka biro yudo thuolo mar ng'ado otiko mag tuke pinje mangima higa 2027. So to my friends in Kenya, FITB believes in your future. We believe in your athletes, your coaches, your referees, and your volunteers. And our objective has never been to determine who are the winners or the losers in the leadership dispute. Our main objective is to help Kenya to emerge stronger, united, and ready to continue contributing to the growth of football in Africa around the world. Club mar Kisumu All Stars mabiro tugo Hell League mapiny mar National Super League season manyien oyudo sir mar bas kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto. Mich mano ochiw gi George Ruto kokalo riwruok mare mar 82 Sports. George Ruto olero ni riwruok mare oketo maine e gero tuke mopogore opogore pacho kaka okang' mar miyo rawere thuolo mar nyiso mich margi. George no omedo ni ma en okang' mabende ma sirikal goyo mar miyo rawere thuolo mag tich e pacho ka gi pinje ma oko kokalo tuke. Kony mar bas no biro e kinde ma Kisumu All Stars timo ikruok ne chakruok mag tuke adhula season 2026 2027. The bus is a significant tool for the team because Kisumu All Stars participates in the National Super League, the NSL, that needs them to travel all over the country, as far as Turkana, Mombasa, Kirinyaga, Nairobi, and they are based here in Kisumu. So luckily for them, or luckily for Kenyans in general, we have a president who understands the youth, a president who wants to help, who sees talent, who sees possibilities everywhere. Kawuono wang'eyo ni tuke konyo nyithindo kendo keto gi e weche mag tich kaka indiko kaka jotugo, indiko gi kembni mamoko makoro gitugo to gitiyo, omiyo an daher keto mainona e weche mag tuke mbele ka kaka achiel kuom jogo moherore gi rawere. Kanye mwacheke chendo ni mar hoimore nyakorom gajuang erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV nyaka ne wachake nyaka sani. No kanyo Richard Maruru owacho ni entiere kanyo gowargi Naftali Ukeo gimor gi Ramogi TV. Katis Otieno wacho ni gin gi mamagi Helda Yeda kod wuongi Charles Oponjo gin bende gise bedo kodwa e chendo ni nyaka ne wachake nyaka sani. Evelyn Oduor wacho ni entiere kumoro ne James Gishuri Road but Quickmart Supermarket wayaki we hemo sebede kokete kairo kamana hinya Evelyn meano kanyo ote kanyo orgi Fesa Sokoth mano wudo tieno Japala mar Chabera wacho ni en bende osebedo kodwa e chenro kendo mora hinya gi Ramogi TV akane ni weche ochopo ne oganda. Wele Mercedes wacho ni waol gi siasa mar Linda mano pachien bende jalo Felix Ondenga ne nikachi wacho kanyo ni intie gi Jaodi Marion kod Archbishop Francis umora hinya gi chendo ni no kayo dira Brian Oduar wacho ni gintiere kodwa e chenro nitiere masira motimore kanyo mo wacho ni kaluwore gi weche mag siasa e gweng' ma Kamgundo area mosahinya gino marwa en ni kaluwore kod singo mosingi jatend piny ma kendo kod chik mane ochiw ne ten migao marita mane oni kwe odonje ochope medo bede pachoka ahinya kotenre kod kedo gi njore mag siasa ma osebed ka neno biro chopo kare. Eno bende ote mara Paula Molo wacho ni koko masifuna gini goyo gin kicks over dying horse onge wuod dhako manyalo duoko wuod sugo idala gichak chon giduoge girwani mano pachen bende wacho ni Homa Bay kama intiere olungo ni kodi so ema yamo kudhe mayo morwako gie erokamano ahinya. Sara Sere Nyakoro Odongo wacho ni osedonje makare osebedo kodwa e chenro kaeta ete Marine Masanga aneni kacha in bende ino sanguka ntiere Asembo kaeto Biano Jekonaya kendo kacho chakoro ote mae kachiel gi George Benja wuod Koduogo wacho ni en bende entiere kodwa kaeto wacho kane jalweny no osechango ujubeni iduoke tich. Mano en sigana mane Jojo mokelo na matendre kod jalweny mano yudo hinyruok
bende wacho ni gisani ber ka sirikal koro neno ni oduoke tich e yo makare. Mwalimu Jael gi mwalimu banda ntiere kaunti ma Migori gin bende gisebedo kodwa chenro kaachiel gi mwalimu Queen Tabudi ka ntiere kaunti no ma Homa Bay. Watieko chenro mare mwanya koro Magajwang ne in mikete kare chakruok nyagiko. Wagoni erokamano gik saa 4 e wang' warom kendo kiny ka Ruoth omiyo ngimawa bende omiyowa kogik kanyo saa 1 gi saa 3 mar otieno. Jaloko osebedo Wilson Ochuka e loti mar Bobo Wafula kaachiel gi Ken Munga. Giduto giwacho ni makare. Nyinga Lydia Okeyo. Ritu Masani.